Koda weche komago mag siasa mar gana ariyo prariyo kod abiriyo pod medo mana tedore mokalo e kauntis ma opogore pacho kaendi. Kae kaunti ndi mano ma Kisumu, Lwasi nendo mano mar siasa mar gana ariyo prariyo kod abiriyo medo mana chokore mokalo kamagi ne kinde nyasi nendo mano mar kopo e kar yweyo nendo mano mogika mar wuon MCA ma East Seme Ward Migosi Seth Okumu. Justus Adoyo moyo nyasi nendo kendo losno report yo maket kod ma. Lwasi mar siasa e kaunti neri ma Kisumu en mano mabende koro dhi nyime kod bedo mapek kendo mamalo malichie mokalo. E kinde gi eki mabende jo siasa e kaunti neri ma Kisumu dhi nyime kod twerore koni kod kocha. Ka bende ma ndikro ne onenore e lela e kinde iko. E kinde iko noero mar wuon MCA noero ma East Seme Ward mano Migosi Seth Okumu. Migosi Elisha Jakoraro en speaker e kaunti ma Kisumu. E Kisumu County ka ng'ama biro bedo governor ema ja Kisumu County. Ng'ama dhi bedo governor ema ja Kisumu County. Koro kik wabed kod ywaruok sama campaign nitie. Alo, winja gima wacho ni kanyo. Kik wabed kod ywaruok ni igori gi nyawadu ma support ng'ama chielo. Nikech igori kode to joka to romo kendo go mbaka. Dogneno ka Mheshimiwa Rosa ni kacha kendo go mbaka gi Dr. Willy. To in to samoro idwa gori gi nyawadu tikia ng'ama dhi bedo ng'owa governor. Kata kamano Migosi Speaker Jakoraro koro ni nyiso dwaro mare mar kao kom noero ma Kisumu West. Kanyo noero mabende ne osingo no dhi chwalo malo jaod bura masani ma Kisumu West mano Mikael Rosa Buyu kom noero mar governor. Watim campaign gi muolo ki support ng'ati mitimo ng'owa miero. Kaka an kawuok tawacho ka pile ni an kaka ja Kisumu West wabiro gi Rosa Buyu mesa miwacho wach mar Duol mabende no sir machiegni mokalo kod jaod bura achiel nogo ma Kisumu West mano Mikael Rosa Buyu ka bende ne okwayo joling'o ombulu e Kisumu County ni gibi ginen mariek. Kisumu sani ema ji koro ringe. Pesa iluongo gi nyinge mopogre. Pesa moro iluongo ni delaru. Pesa moro iluongo ni dola. Ata dhaka onge pesa. Anawacho na biro mana gi gima iluongo ni chak kende. Mane gima biro go. Nikech ang'eyo ni chak ema nyalo pidho kata nyathi matuo. Chak nyalo pidho Nyakach. Chak nyalo pidho Nyando. Chak nyalo pidho Kisumu East. Chak pidho nyaka Kisumu Central nyaka Kisumu West. Kendo chak pod dong mipidh Seme. Duol mabende ne onyier malich mokalo kod jalup gavana e sirkand kaunti ma Kisumu Laktar Matthew Ochengo Willy. Tie gimoro mana winjo ga chon ni motuo wuondo manumu. Motuo wuondo ang'owa ni wadhwago abale nam. Koro motuo leo to manumu onimo. Mane gima speaker wacho. Speaker dwaro kom mar Kisumu West. Koro thuolo mare pile no dhir mama. Ni mama dhi adhiya. Ni si dhi adhiya. Ni dhi adhiya i ruedhi ka. Ni dhi adhiya i ruedhi ka. Oyo. Ana wacha oyo. Kabende kinde twak mare kinde iko maket kod mano Migosi Willy koro wacho ni oganda jo Kisumu koro kik nene anena oikore malich mokalo mar biro bede kom noero mar governor. 8 years 10 years with all the opportunity nitawaye mwaka bedo governor mar county ma Kisumu. Ng'ama wuondo omiyo nimejipanga kisawa sawa. Kom mar governor mar county ma Kisumu. Niko ready, umesikia? Niko ready kabisa, mkosikia, umesikia? Kabende korka kore jaod bura nero maseme Laktar James Wambura Nyikal to nokwayo mana joling'o ombulu e kaunti ma Kisumu ni kagiyie to gibige gone ng'ato ombulu kotenore koda ginero mabende osetimo ne oganda ne. Gi kaka gichalo. Onge ng'ama biro e siasa kanyocha pok otiyo kamoro. Tung'iyo ni kanyocha in ka. Ni bet gi kama idhi dwaro no nadi. Mane gimitimo nadi? Eming'iyo. To ka en ng'ama osetiyo, tupenjuru ni nyocha otimo ang'o? Otiyo nadi. Un gi gik moko adi? Ariyo. Ng'ama biro kama nyocha entie kunyien. Kuma nyocha entie no. Ka en kanodwaro governor. No bet gi wach mar Kisumu County na nadi. Ka en constituency ni en Seme. Nyocha bet gi Seme na nadi.
To ng'ama nyocha osetiyo tukone ni nyocha timo ang'o, otiyo nade. Nekala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo.